higa. Kawadhi mbele eni nyasi mar nyiso riekni kod lony manyasani kitiyo kod masinde mong'ere kaka robots e timo tije mopogore ma dhano osebedo katimo kelo jopuonjre mopogore kowuok e skunde 5 makaluo kamoro achiel e nyisruok mag ranyisi mag masinde e kido mag robot magiseloso ma bende nyalo konyo e tije. Kane giloso nyasi no, nyithindo go mane moko kuomgi yango ni tije ma gidwaro timo ka gidongo emano jiwo mondo gilos masinde e lony kod riekni kokalo kuom teknoloji manyasani madho piny. Bende gikoni kaka rowere makiny ber ka gibedo kod riekni mar biro tiyo kod masinde go nikech Kenya ochopo ndalo ma gik moko ibiro tim kod masinde kaka robot mabiro kawo kar dhano. Wach makmano sir kod jopuonj kachiel kod jonyuol mano kawo thuolo no mar jiwo jonyuol wetegi mondo sir nyithindgi kotendo koda yudo lony kod riekni gi. I want to be a pilot, and I just saw that this one is included with everything for being a pilot. The thing we showcased here was a cylindrical robotic arm. We showcased it because it is used in industries and factories to carry heavy things. Even though in future I want to do a different course, but what inspired me to join the robotics club is that the technology in it explores you to different stuff that you want to do in future. And in future, this generation to come, of course we are the generation to come, we will be the world will be overtaken by robotics. I would love to encourage fellow parents to allow their children to get into STEM, right? Because it nurtures a child beyond your imagination. Afwenyo ni technology makiny beria moloyo technology ma wan go sani. Kenda gima chaka afwenyo ni kare CBC ni en gimoro ma oketo kuom nyithindogi mondo gibed gi ilo mar loso gimoro gi tekregi gi lwetegi e kilegi gimoro amora. Kare en kwayo mara kaka janyuol kaka japuonj mondo wan wawegi wan jonyuol wa support nyithindogi mondo wabed gi ngima maberie moloyo in future.